kendo ageno ni gi kan wadhi neno ka wajiwo jiwo kabisa ni welo mana biro welo gin ko mabende nikech mag pinje mopogore e piny Afrika. Koro ne wan gi welo maratipo kabisa kawuono kanyo, momiyo wajing'o kabisa ni gino endo madhi timore mbele kaendi en gino maduong' kabisa ne jakom dhi bedo jakomno endo mar African Union Commission. To moloyo bende en chenro ma bende jakom oseketo gi tim ne wadhi timo ne campaign. Bineno ka en chenro maber manyalo miyo chop kuma lek ne dwaro kata kuma wao kaka jo Kenya waduto. Kawuono kuma nitie no aneno ka jalup jatend no wacho kawuono yanga ni onge gi wach gi Raila Odinga. Ne chalo ji chako kware ng'uono. No kosumo kawuono ne mana ne jochung' tok ng'at gi magidwa no bed ja AUC. Koro weche wa make out wa don ke jotend pinje ma oko bende ne nitie. Ngeni ni indi okucho ko tipo kom ni gilony mang'eny kabisa e piny Afrika ka dhi mur e yumo dhi tine ni so ne ko dhi e pinje loso weche mag kwe kane poko donjo wach mar kendi bende ne osetiyo ka prime minister ne osetiyo kaka jalno endo ma no bedo notiyo ne AU kaka ng'ano endo mang'iyo weche mag nderni gi weche mag infrastructure tema Afrika mangima. Koro en kaka wuon kaka baba en ng'ano endo molony to Kenya Kenya dwaro kom ni ene sesa namba chele sesa namba reyo en jalup ker ko jalup ker gi ker ka nitiere ng'ato mowuok makoro en candidate mana kana wacho kaendi ni gin gi obligation ok en a favor gin gi obligation ni nyaka gi sir ng'at gi mowuok Kenya madhi gore nikech koro Kenya kaka piny dwaro kom no endo. Koro kata kobedo ni ng'ikruok osebedo kisiasa weche koro ipando. Koro nyithindo molile koro e dier liari ka welo biro ko nyaka pande. Ka nitie kuma bende ni korot notuch matin nyaka koro keto wuoyo piny mo anene korot no endo muon kama obarore no endo mondo kik nere marach. Koro mano gima pani ne jalup ker ne temo timo. Nikech ko nyiso sura no endo kachiel koda ker to be miyo jopinje moko bende neno ni yawa kare jo Kenya giwinjore kendgi giwegi kendo gin kanya gi paro achiel mondo ka paro kere nikech tich ma jakom gi tiyo odhi tijno endo odhi tiyo gi siasa ker mag pinje mopogore bende jo siasa. Koro ka muwuok London ok ludhi weche ma oko pinje ma baba dhi etoke mondo mi olos weche ko en gima ber ma ok en mar dwaro kom mar AUC ni nwateme gi Amina Mohamed. Pogruok dhi bedo kanye ka kawuono? Pogruok osebedo gima na nyisi ni mokwongo Amina en Amina ono bedo prime minister e Kenya mangima. Amina pok notimo gik ma jakom osetimo momiyo iluonge ni statesman. Statesman tiende ni en ng'ano endo malony ne kisiasa to gi lony ne e kelo weche mag kwe to gi gore ne piny mondo mi joge ne obedi kama ber. Jakom osetimo gigi ekite ma gigo mosetimo e piny Kenya kaendi omiyo jakom oseng'i e piny Afrika mangima kum gigo ko ma mosebedo timo kaendi. Amina ne en jatelo ma bende ne ber nosebedo kata mana minister to lony ma jakom nigo gi position ma jakom osekawo e piny mangima ok di pim gi mag Amina. Koro ka en ng'ama chalo kaka koro kidhi uso gimoro e chiro
kidhi uso niang' ka e chiro kata kidhi uso rech e chiro, mumi en rech mong'e, sera en rech en mong'e, mbuta en rech mong'e. Koro en dho wacho ni commodity that ong'e to jopiny mangima tendo ong'eye, to kong'eye ang'eya ong'eye gi nyinge kata gi timne kata gi kite, president manobedo president ma Nigeria owuoyo kuom gigo eko ma Raila Odinga otimo kane kata wan pok nonyuolwa, kane otimo timbego eko mabeyo mano nyamiyo piny Kenya ni nyalo dhi mbele gi mag demokrasia makare, weche mag katiba makare. Kaneno kane ker ma Uganda owuoyo e neno Raila gigo eko mabeyo ma jakom osetimo. Kane ker owuoyo, ker ma owuoyo e gigo eko ma jakom osetimo. En ng'at mosegore ne katiba, en ng'at mosegore ne manyiso ni ok gimiye support mana nikech en jakom, gimiye support nikech timne kata mana mama Sutuka ma to moloyo giduto en kare mar Kenya mangima miluongo ni William Ruto nowuoyo for the first time. Ka ker nowuoyo tim jakom mamiyo obedo ng'ato ma piny mangima ong'eyo, Afrika ka en ong'eye kata pinje maoko ong'eye. Mane mino kane watimo launch mare kawuono, ambassadors te ma China, ma Japan, ma Asian countries te, to ma America, to ma pinje mag Europe te bende ne nitie kanyo. Gibiro nikech geno ma gin go kuom jakom, to gi ng'ech ma ging'eye gi kit ne gi timbe ne, to gi gigo kuma osebedo kochung' negi. To mana wacho ni jalup ker owuoyo maber jakom, owuono no recognize gigo ma jakom osetimo mabeyo, kata mana sirruok ma mama Aida Odinga oseketo kosiro jakom, kaachiel kod sirruok ma mama Aida Odinga oseketo kasiro jo Kenya duto momiyo waluonge ni min piny. Koro maendi en commodity mong'e ma ok en chako yango ne piny mangima, en ni giduto kura ong'e gigo mosetimo ne Kenya Afrika mangima. Sero ni mar Raila Odinga ni koro chope ng'iende na dweche 6 kende mar 2 ganyi to magi jotend pinje ng'ama no bide e jakom margi mar AUC ok gin joma nyalo pesa lo gonyo joma timo ne gimoro amora. Wach ni chope ng'iende wuonu, wach mane madhi bedo miyo ng'ala mambele en osiep agenda. En agenda. Agenda no mabedo waro kom. Agenda no chakore gi kaka na nyisi tim misetimo e pinyu gi gigo eko misegore ne e pinyu manyiso ni nyabedo ng'ama ber. Jakom osetimo sacrifices mang'eny e wang' piny ni indi, kata mana the present uprising mancho neno gi Gen Z gin nyithindwa ma osebedo ka nigi tich matek kabisa kendo ngima tek e Kenya, to en gi paro mopogore ni bedo wabed piny mapur wach kanyakla gima luongo ni dialogue mondo piny odhi mbele. Debed ni en jatelo ma jakihie de wacho ni wadhi wawang' pinywa kaso wabedo maonge piny koro ji gore. Nitiere sacrifices mang'eny ma jakom osekale okang'gi mabeyo moloyo en agenda mare. Kane ng'iyo ka joma wacho ni gin gima ti jakom ok bany tich ke jakom ka mogik onyalo ng'iyo gimoro modwaro e wang' piny ni, onyalo yudo chiemo modwaro e wang' piny ni, onyalo puonjo kata nyalo modwaro te endo ma en ire do kit jakom ni en ong'iyo ni ber na jopiny, to na jopiny no endo patriotism e pinywa kaendi emo extend to Pan-Africanism, okete koro bedo mar Afrika. Mane momiyo mare king'iyo ko wacho ni
Africa obedi achiel weche mag gohala. Wach gimoro kidwa dhi Africa kaendi gi mang'ula, tidhi dhi Africa kaendi visas beach mondo eki iwuoth e Africa mangima. Koro ere kaka wayawo piny Africa ma kata mana mar karachuonyo tidwa dhi e Africa mangima bet gi yo mitimo ohala mana achiel gik mong'iyo. Tochako ng'iyo ni wach mag youth ka kende mag piny Africa mangima nikech wach matindo mang'eny to tije ok en problem mantie Kenya, en problem endo mantiere nyaka Africa ma milambo, nitiere Morocco, nitiere kuonde te. To neno ka gino endo odamiyo Kenya potho wang'. Ere kaka dowuo mopogore opogore mondo mi yudhe priority e yore gi tije kata yore gi opportunity mag yuto mondo pesa donj e ofuko margi. Ochako mag lwasi ma dho ngere dendo ni climate change. En gino endo ni sani endi kothewa moro gwenge chambe tuo dhok tho demo pogoro pogoro ka tho ka indi dho tu kana tho kata moko tho nyatike kumae. Iyudo ka mago eko gin gigo mag challenge mag climate change. Mago be ineno ka owuoye agenda mang'eny, agenda madhi ochiko. Ma ka president gi oling mong'iyo maber to neno ka jatelo ni endi en jatelo endo manyalo riwo oganda e Africa mangima kata mana yor infrastructure. Winjo kowuoyo ni nitiere reru minya chak go kowuok kaendi mariwo wag jo Egypt malo, manyalo riwo jo Dakar madhi nyaka Djibouti, tung piny koda tung piny. Tadiri lek mag jakom gi eki kata Kenya ka waseneno gi. Kano chako tije kaka minister mar roads. No chako goro yore matinde waneno ka sani okete e piny Kenya kaendi matinde yore mabeyo gi eki. Expressway waneno a number of southern bypass, waneno northern bypass. Bypass waneno kaendi te nyaka mantiere piny Mombasa. Ahero interchange ini wuok dalawa ma Nyakachi. Ng'eyo na ahero interchange. Odhi moyawo yore ma kodonjo kor gwenge wan kaka moro dhi kamoni sibuoche mago jakom manogoro te. Koro yore mineno jakom nogoro go eko elek ma bende go Africa kaendi ginyalo wuok ka gi mtoka mikal kaka ichomo South Sudan, midhi Sudan, midhi nyaka Egypt malo. Binyalo wuok kaendi miriemb gari michom Congo, mikal midhi Dakar. Mago giko ma jakom goro. Omiyo ka president mano biro kawuono osesire chuth mano be mondo timo ng'i osiepi mako gi ng'at ma ing'e timne donge en ging'eyo kite moro ma gi admire to kite nendo wuok gi gigo ko mosegore negi momiyo ging'ino ni di ng'ama lombowa ok lombo mana gi wach kende to lombowa gi gigo ko mosetimo ne pinye mar Kenya. Omiyo gima ok odosiep ok en osiep mana mar walo lombo gi kendo gido gombo no mi gi kode amene goche ni gin kaka jo East Africa gite gi support ma kata mana president ma Somalia mano kobiro mano apology mare no wacho ni ere nge jakom kendo gimiyo jakom support mondo mi odhi mbele. Koro bang' mang'o madhi timore kawuono no yangi kendo no sidhe ayanga kaka jakom malaro telo mar AUC. Koro bang' ka mana kaka wan jo siasa campaign ochome gi kore campaign pile ka pile to gi piny ka piny manyako dhi ma piny ngini jogo ke jokuche odhi migi lek mare mo mi Africa bedi lek no endo ma jo Kenya bende wando wabake mondo odhi koro odhi chako campaign mare mondo lim president go pok wuogo kata ma musugo nyaka dok kendo mondo lomb gi tombolo isero gi mamit to ko bro wacho mamit gi lek mamit ma ng'ato nigo mana kwa sek biro kwa campaign ground magwa kwa banyo ko ombolo kaini na campaign mar nyaka dwe mar mi dhi goyo
iso sani ni pinje duto manie Afrika gabich kamano moko kuom gi kala bich ni tire kaka wuono gi mabe e yuno kuma achiel ngi ko mbulu nyalo bedo gi ka en go chiko ka gin 49 to dum dweche auchiel mondo kura kamano nyalore pinje 8 dwe ka dwe kamano mane kaka go pange ko sudu ko tire do winji or kuonde moko kodhi wach ni piny Senegal ok gi Senegal duto oromo endo bende loso delegation ne moko mag technocrats nyise ni mawuoyo ma go ajana to ginje ne nyari piny na kata mana par e dwe migo tap kuonde moko chiegni kuonde ti West Africa nyalo gin pinje mokiewo East Africa kuren gi support mag president duto mi support maber koro gi Djibouti mane pod nitie kuma nitie ng'andu taparo ni kaka ne puro ma Kenya aparo wadhi maneno ko giduoka ne temperature piny mondo mi wadhi kanyakla koro en gino endo manyalore dhi pinje 8 e dwe inyalo huyo tidhi kuonde moko kamoni tap kotangi tidhi mapiyo piyo. To un kaka koro jotelo ma pacho ka un to tiju sie dhi bedo ang'o? Be nitiere tiju e wachni koso koro un tiju ang'eny actually mokwongo en lemo nikech jakom gi ode osemiyo jo Kenya gimoro amora magin go kineno ka jatelo ma e pinyu osekawo higni 8 e jela magi gik momiyo Mandela ne en ng'ano endo ma piny noluoro because Mandela nokawo higni 27 e jela kichaka ng'iyo kata kidak kodu ni samoro kana ni Trevor ichiew ni birthday ni ochopo to birthday ochopo to baba uonge mamau ema samoro nitie mamau be samoro ilawo gi gogol mama mondo mi kik obed kodu maber samo idhi somo kata wuono mo to report card onge dweche gi igni ma familia no osedhi koro the first thing nyaka watim ne familia no en ni nyaka walem negi nikech koro gidonje at the highest level of service gise serve the country gise miyo pinywa niendi gima magin go koro gidhi miego Africa ko namba achiel nyaka watim en nyaka walem negi mondo wabed dhano manigi chia ni maendi wuodwa mosegore ne pinywa kendo mosemiyowa maber modumo monyalo to korka kaka members of parliament kata jogo eko mantiere bunge ma jopiny bende kuom ng'uono gi gieragi ka achiel koda geno mane gin go kodwa ne giyiero mondo wadhi chungi bunge e bende bunge kanyo endo waseloso osiepe nikech wan gi different parliamentary caucuses mang'eny e kor Africa ka nitiere caucuses makata an be antie mamoko nitie Zimbabwe moko nitie South Africa moko nitiere piny Dakar mana wacho moko nitiere Egypt wan go osiepe ma wabedo go ma gin jobunge makocha to jobunge go eko bende gin jogo eko ma ker ma kuonde go eko winjogi kendo gigo kodgi mbaka gimbe gin josiasa kuonde go eko koro wan osiepe ikech watiyo e bunge mopogore caucus go eko watemo go negi simbe wan bende mondo wanyisgi ni yawa jatendwa ochung' konye uru wuo gi president maru mondo konye mondo bug tiende lo mondo dhi to nitiere bende ambassadors mwang'eyo kaka osiepe ma bende wawuoyo go ma jakom ong'eyo moko wan be wang'eyo moko ambassador Kanal Dembo en masani ni head of secretariat madhi mbele ni endi en ng'ano endo ma osewuotho gi ambassadors mang'eny koro ambassadors go bende watemo mondo wawuogo to moloyo mathin kuma bende nitiere ohala ne wadonjo e siasa ka endi kana ok wabire kano wadonja kaka an jo ohala motegno nitie osiepe moko mane go ohala motegno to ok go ohala e Kenya ka kende nogo ohala e Afrika mangima koro nitie kata moko be notimo nogo kana ma pinje maoko kaka Amerika to pinje gi kite nigi tudruok e yore mopogore to jo ohala go eko bende ong'eyo nikech gimbe ging'e ni ka piny otegno nitiere kwe piny kech achiel kuom ajenda ma jakom kelo kwe pinje mag Afrika mangima mondo kuonde go pod ji gore ma pod iyudo ka bund ni moche sawa mondo wa reduce jo ohala go eko be wawuoyo go
mondo wuog jotendgi mondo mi gine kaka nyako jakom mondo kaw kom ni. Okay. Mano koro wang'iyo kaka koro jakom dhi donje kom mar AUC. Koro walokane to Rubin wang'iya ne iot ka Azimio dhi bedo nang'o? Azimio ing'e ni coalition moro amora e kitwa kaka jo Kenya en ni coalition kwa loso seche duto te waloso coalition nikech wadwa mondo wakaw telo. Koro Azimio ne en coalition moro loso mondo wakaw telo ma e State House to kuma marach ne ok wakaw telo. Koro nikech mano Azimio nyalo bedo gi challenge mar kaka coalition mar post election nikech ing'e ni gigo eko mosetimo kane ok wayudo telo ne ODM kaka chama ne obedo ni ema nigi wabunge mang'eny mogik e ute bura ariyo, National Assembly kaachiel kod Senate. To jakom kaluwore kaka kite ing'e jakom en a national leader, ok en ga local leader moro wacho ni en leader ma joluo kende. Oseketo Kenya ma kata ka omiye gimoro to oneno ka dhoudi mopogore opogore ino ko bolne gimoro. Ne ok ochuno nyaka wami jogo eko mane wan go Azimio kombe kata mana Assembly kata ma Senate. In fact kata king'iyo sani endi e Senate onge jaluo manitiere e telo moro amora e Senate. King'iyo Assembly telo ma jaluo adi mantie achiel mantie kodonjo nikech weche mag mancho bedo mag president gi. Kwa hiyo ne wa accommodate Azimio as a coalition kuom ng'uono ma jakom to gi ng'uono moro kaka jochama mag ODM nikech waringo kanyakla we wami gik mang'eny to chutho no meni gik mane wado buora go nonego beni dhi ne ODM. To nikech ne respect kaka ne waringo kanyakla jakom notimo extra magigo wego mane wayudo no miyo Azimio. Koro sani endi Azimio nyalo bedo ni onge gi tiende malong'o kwa dhi mbele nikech ok en coalition no endo mamanyo loch e mbele kaendi. Makopono dhi manyo loch eka onyalo bedo motegno. Koro an sani endi gi pacha ma endi mana pacha ma ok pach ng'ata en ni kang'iyo to ok wadhi tego ODM kaka chama nikech ODM nigi ji mang'eny e bunge kendo ODM kaka chama en chama no endo ma define Azimio. Koro wan gi jukumu mar kaka wabunge magwa mondo mi watieg ODM jotelo mag ODM mondo mi gi play their role e dala mar od bura mondo mo make sure ni sama wadhi od bura to onge gimoro ni president timo gimarach kata jo executive mwaluongo ni cabinet timo gimarach to kwakwer ni waling ni wamuomo wach. Koro apani sani ndi gimodhi timo matek gi pacha to pod adhi go jotendo mondo jakombe bo miyo direction mare lakini an kang'iye kaka ng'ano mosomo siasa kang'iyo kaka piny dhi en ni nyaka watiego ODM mondo obed chama motegno manyalo miyo wabed e mesa kwa tegno mondo mi ka coalition mo biro mbele kuno to wanyalo bedo kwa tiego. Kalonzo osewuok apiaya kawuono mabe nyiso kata sinema go kame e wang' jowi ka wacho ni en e jatend Azimio koro bang' ma en wach musiro kaka ODM kosepok wuoye telo kawe kor pap wan kata Azimio no endo en coalition no endo manigi mpangilio. Nitiere jotelo nitiere organs mag Azimio ma kata kancho wadhi wach mar ODM nitiere shuffle mo matin ncho wakawo joga ma kwatero e sirikal. Ok idhi adhiya ni kawuono ana kata ancha dwa bedo jakom ma chama mar ODM mano jopiny ong'eyo mi fact ni chala are go sotsi. To kane organs mag chama obedo piny mopuodho jotelo moko nyiso ni nitiere organs mag chama kata migepe mag chama manyalo make decision. Omiyo coalition bende mwantiere mar Azimio nigi migepe ma kata kigombo ni bedi to kiwach ni ikawe nikech Azimio kata ODM gin chama go eko mag jopiny omiwa teko mondo obed e riwruok go eko nikech gin members mag gigo eko emomiyo giketo migepe mopogore e coalition gi chama mondo mi olos weche gi eki. Koro ng'ama moko ka yanga ni en mokodho jatelo mano samoro ng'ama samoro wuoro moro make matin but apano bodok chien mondo mi ong'ini to leaders mantie Azimio bobedo piny moporo wach mogo mbaka ni can we make a fit for purpose vehicle on the politics madhi mbele wanyalo re-envision Azimio mondo dhi mbele manya konyo jo Kenya. Koko nyal maybe wanyalo bane to konyalo dhi mbele wanyalo konyo jo Kenya to walose gi telo no endo mopuodhi gi migepe mag Azimio to kuma ng'ato odhi mokawo ni en mare wuon odwaro.
In kinene kaka jasiasa, wuok mar Raila Odinga e siasa ma dalaka. Mokwongo nyalo loko lwasi mar siasa ma Nyanza kapok wabiro e siasa ma Kenya duto. Ok onyal loko. Nikech jomoko wacho ni wang'ni onge ting'o bat. Ok onyal loko. Mokwongo gima nyaka ing'e ni Nyanza, ma nyisi ni ODM dhi bedo motegno e Nyanza, kendo wadhi siro jotendwa ma sani jotend party. ODM ema dhi bedo party ma endo madhi siro, madhi kelo jotendwa e twak mar rito ogandawa. To jakom Raila Amolo Odinga, ing'e ni kom ok mi ng'ato. Kom no endo en gimo puodhi. Ipuodhe nade? Ipuodhe tim nigi chiro kimisebedo go gi community. Samo joluo moko matin nigi paro mopogore. To an gi pacha kaka kijana matin mantie e Nyanza sani ma bende senator ma Migori, en ni oganda mag jokanyana ok nitiere Kenya kende. Oganda mag jokanyana nitie Sudan. Oganda mag jokanyana kata kawuono president ma Uganda ne wacho ni oganda ma joluo nitiere dalane ma Uganda. Madam Suluhu nigi oganda mag jokanyana dalane ma Tanzania. Masama moko ok gombolo kata Kenya. To gimoriwowa kaka oganda ma jo Nyanza goeko en ni wan jokanyana wan joluo. Koro kiwuoyo e telo ma Kaluo, jakom pod e jatendwa. En emodhi bedo jatendwa kata kodhi e dala mar AU, en jatend joluo ma Kenya kaachiel gi jatend joluo ma oko mar Kenya. To kata en owuon osewacho ni siasa ma mano pod ok owuoye siasa. Pod ok owuoye siasa. Pod owuoye telo. Ting'e ni jatelo kosebedo ni en jatend oganda, to pache ok witi nikech koro odhi kata mana in akia ni wuonu bende odhi kapango. Ka wuonu odhi kapango to ndalo moko an ing'e adongo kuma wuone wane dhi kapango nikech samoro yuto wane tin e kor gwenge. Koyudo ka wuonu o mamau gi wetini kayuoche moko be ngere kanyo, to samoro yudo kodhi kapango Nairobi tudugo ma Disemba, udugo ma Christmas. Ino Christmas udugo kanyo dwe achiel ema ene kodu, to kelo mchele, kelo mok ngano moro, udolo chapat moro gi mandas moro. Kosechamo kamano muchamo gweno chieng'no endo, koro ji ywe dhogi. Ka gik Januar odok tich nyaka Disemba. Pok naneno ka merwa moro wacho ni koro yura ni indi sama babu waonge, koro baba wuok en babau. Iwinjo. Koro jakom ema pod dhi bedo jatelo ma Kaluo, to gi ma region ma Nyanza no endo. To gima ber ni kata ma chama wa mar ODM no endo, kukune ago ogandawa. Kuku mani ng'ena diere moko en propaganda ni kuku mar ODM onge ODM e kukune ka onge oganda mag jokanyanam. En mani koro nikech waseuso ne jo piny duto lek maber ma jo Kenya, omiyo ODM obedo chama no endo mar piny mangima. Koro nikech mano nyiso ni en pod bedo jatendwa ma miyowa direction kendo miyowa guidance, manyiso ni wadhi poro wach kode, wadhi bedo gi link kode seche duto te mwago mbaka kwa poro wach kako bedo oganda dhi. Nikech kata kuma odhiye no endo, odhi e kom mar siasa, ogo campaign kaka nanyisi, to ogo campaign kama nitiere gi mwandu mang'eny moingo ma Kenya. Nikech nitiere mwandu ma Afrika, nitiere mwandu mag pinje mopogore opogore. Cobalt wan waonge go ka, jo Congo ni kode. Yiende madongo maloso the best pools in continent kind, jo Congo ema nigo. Ibo dhi yudo ka jo Sudan nigi mwandu moko. Koro manyiso ni mondo mi wan bende wabed jo siasa motegno, nyaka wachak loso channels magwa ni ere kaka wadhi tiyo gi kom AU ni endi mondo watego oganda magwa. Emiyo sani kata mana paka ni governors magwa dhi goyo, en ni governors magwa ma Nyanza 4 ma Kaluo to gi 2 ma e piny Kisii. Onego bed ni gibedo piny sani, gibed gi caucus moro ma gilos committee gi margi mo matin, ma gibed gi agenda margi. Ni ka baba opuono bedo AU commission chair, gin agenda margi en ang'o mantiere Africa kaindi ma de giyud direct mabiro jo pinywa kaluwore gi kom wantiere no endo. Ka ker ma Kenya boyo bedo yudo ne Kenya duto gik moko, nikech koro maendi bende wuodwa nitiere kanyo. What is the strategic partnership ma ginya timo gi organization no endo kata gi state mondo mi kom no endo kik obed no bira kanyo endo to ok oyud berne moro ei. Be nitiere benefits manyalo biro
kowuok e komno endo ne jowa. Nitiere a number of things matimore e continent kaendi kaka think tanks maloso policies e piny mangima kaendi, strategic businesses matimore e piny kaendi, bureaus mandiko ji mopogore opogore e piny mangima. Nitiere opportunities mang'eny ma kaka oganda kwa wacho ni jakom odhi adhiya koro en jatendwa to wadhi lose focus ma ok oyudo opportunities ma uno kuluorgi uonge kibaji moro amora ni kase ma jatend wategno kendo wamor ni waseneno gino kata mane sikul se puonjo gino nyithindo nigi wow ni kendo bugo kanye ko bugo ingeni koka odhi e kom koka bugo telo ma Luo Nyanza kasa odhi sama be odhi sama koro Luo Nyanza be koro sirikal oyawore ne matin ineno tangeni waziri wancho waketo kande gidhi tine jopiny mangima of course nyaka gitine jopiny mangima nikech mane gimiyo keti kanyendo waziri magin go eko gin mag Kenya mangima lakini ingeni kidhi dala to wuonu chamo rech kata kubed mana ni en wuoro mawuor tipo ka chino nyoni tik gi wijni cham wich ineno ma ibe chino chamo ma rech koro ka jogi gini kodo machini kama indi ma gimbe gine sirikal kamano to miyo bedo mayot mondo mi ng'injo moko be luar kama ji chieme ka koro ne ni wan gi waziris moa Nyanza kendo wan gi jakom mar piny mangima mar Afrika apinji sani kata sani indi ing'eni ker ma president marwa ma Ruto dhi limo pinje mag Nyanza dala ng'wen ma entiere no endo do ing'eno walo otimo ataro wala ma Migori mbele mine wa mauso maero kabisa dala ma Migori mauso nyanya kitungu oduma e kor ndara jogo ikote dhi bedo ni yuto gi bedo maber matin koro wuore ka ching moja komo pore ni kaendi maybe kaka iga opore ni gi president mo biro lema Nyanza kucho ni ma koro joma gitiyogo kendo gin joma okonyo mondo mi ote majenda margi iparo ni koponi Kagame ching mo pore kata mana dala ma Migori kaya chande kata chieng' moro Suluhu opore dala ma Homa Bay kata koponi chieng' moro idhi Ramonde dala mar Ugenya ni president Ghana opore kuno ing'eni ohala nya bedo maber kabisa to ken kuonde go kende en piny Kenya duto but emomiyo nyisi niya kaka osedhi kuno no endo koro en ruoth maduong' ma pinywa koni endi pod en jatendwa kaka oganda kendo kaka onagi ka koro watieko jatend piny Kenya nitiere joma seyo masomo siasa iye kanyo mawacho ni gimomiyo gidwa ni jakom mondo odhi e kom mar AUC ni en ni koro higa mar 2027 koro pap odong' huyanga ng'at mane giluoro en mana jakom Raila Amolo Odinga jomodong' to koro pap Nyamonge mane mit siasa gima mano mit siasa nikech iparo ni ng'e pach jakom adhi weya gi kanyo inino ni samoro idwa mondo idhire kama mondo mi eke tim gimoro kane jakom bedo maonge jakom oselonyo siasa ni endi kendo osebedo koloko siasa iga ka iga ma onge iga mosekalo ma jakom koloko siasa mobedo gima ber makonyo jopiny lakini jogo eko be okayie kodgi nikech apani ginyalo bedo go mana siasa nikech siasa mane kit siasa lakini apani ka ng'iyo pach jatelo miluongo ni Ruto nikech kawuono nantiere State House by the way kawuono makwongo donjo State House nyaka ni babe nyaka ni donjo jakom nyaka na nyuola pok na donjo State House an jakom mano nyisa ni wadhi kod an nawe kata kad jakom mano pok ogona simu ni to umi go rin kanyi koro biane Serena ka dhi Serena ayudo jakom madho chai to awuok kode to adhi State House koro ng'e adhi State House e yo ma jopiny ok nyal ng'ula oko nikech adhi nikech jakom nikech gi jakom ni to gima temo wacho ka endi en niya ka awinjo kaka ne Ruto wuoyo ker marwa ma Ruto ne wuoyo to kaka ne rigi ji wuoyo gimba pani gineno opportunity mantiere ma jakom bedo jatend AU madhi konyo Kenya mangima aparo ni it will be very narrow ki kaka ng'ato paro ni pachge mani kaka gidama ni siasa margi apani gima giseno ni jakom kobedo kacha to wuoye weche mag infrastructure to wuoye weche mag kwe to wuoye weche mag climate change mwandu te mantiere manyalo biro gigo eko kata moa oko mar Afrika bo benefit Kenya mokwongo kapoko benefit jomoko modong. Erokamano ahinya wendo modhi alendo no Eddie Oketch senator ma Migori koro wacho ni sani koro osesidh Raila Amolo Odinga Oyanga kaka jalar kom mar AUC koro sani en manyo mbolo
kuom jotend pinje mopogore Afrika kaini. Mane kama wawe chenro mar duol ka Nyasaye oyie to biro duogo kendo saa 3 anto kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kochap pesa wanere saa 3